Jagoro mongirore migao mar arita Dr. Ramogi owacho ni okenge oseketi makare mar neno ni arita mag oganda Jo-Kenya oridi matek to eta motelo ne nyasi mag Krismas kod yawo higa. Kendo ten bathe gi ogai mar obila ma pacho ka Douglas Kanja, Omolo bende ne owacho ni rode duto ma idonjo godo e pacho ka osekete okenge makare mar neno ni arita bende oridi kuondego, kama owacho ni nitiere apisa mag obila ma koro keto akich e rode ma kamago mar neno ni onge ng'ato ang'ata mowuok e pinje maoko manyalo chocho weche mag arita ma pacho ka. Gi e thuolono bende Douglas Kanja ne ogolo siem mager ne ng'ato ang'ata manyalo bedo gi paro mar nyayo timbe mag mahundu, ka owacho ni okang' mager mar chik ibiro kawne. Seche gogo bende okwayo oganda Jo-Kenya ma koro biro bedo ni wuotho ka wuok e boma mopogore opogore ka ochomo Kaluo mondo mi ka giyie to giluw kata gilure gi chike mag apaya kaka yo mar geng'o masiche mag apaya machwe lal gi ngima oganda ahinya to e kindegi mag nyasi mag Krismas. Which will comprise officers from all the services together with the private security regulatory authority. A total of 10,317 officers have been deployed for this exercise. Is that all the regional and county security and intelligence committees to immediately operationalize the multi-agency command centers with dedicated personnel from all the security agencies.